Familia moro e sub county ma Bondo ni kod achiedh nade bang' lal mar wuodgi moro ma ichich ni olalgo gi ji ma ok ong'e. Jagono ma jahigni 40 iyango ni nyocha ne oteki gi ji moko chieng' tich adek juma mokalo e gweng' ma Awelo mayudore Bara Kowino sub location. Nyaka sani pok giwinjo ndach jagono ma nyinge Alan Onyango ma giwacho ni ne ogam gi ji moko e dalane. Min ode lero ni achiejego ne omonjo odgi ka gimanore gi gige lweny e kar saa 2 mar otieno kendo lal kod jagono. Jaoda iluongo ni Alan Onyango Otieno. Kanochopo chieng' tich adek, saa 2 otieno, jomoko nomonja ji 5 ne girwako uniform. Kane gidonjo e ot ne giting'o panga gi pala ka gichopo to ginyisowa ni wanind piny. Gikawo jaoda kwayo ng'ato ang'ata madine kuma ng'at machal gi Alan Onyango kuma nitie mondo okonywa. Wamenyo ok wayuto. Pok wachako pedho nikech wang'iyo ni dipo kare polise go gibed e hatua moro ma gikawo mopogore nikech kata ni dwa many kata kama wachari kata station moro amora mar polis to pok watimo. Kwayo maduong' wakwayo mana sirikal ka dikonywa menyo mondo wanwang'e. At least gombo agombo ni kata ka nyo gidhi kode to wanwang'e to wanwang'e kongima. Odhi nyime jodak e kar chung' od bura ma